member mano mar committee makamano, do you think it's unconstitutional? Bendi paro no kote no record a chik mano kalu record a bura ma bende Levi Munyere ukil kama loka no dhi donjo ne aput makamani doho. Wan kaka jok manyicho nyisi ni omi kibarua mondo tim ni ng'eni nitie kaka wanene ni achiel kuom jigo ma jok modhi e doho wacho en ni nitiere ofise mag serikal kata migepe mag serikal kaka Kenya National Commission, jomoko se wacho ni Victim Protection Board, manyalo timo gino. But wan kaka wanene ni National Commission, Kenya National Commission on Human Rights, mabe jiran Royal Media ka, tok ndara ka. Onge gima nosemono, onge ngama nosemono gitimo gigo ka dier manote kuma gin go. But wan kaka wanene ni king'iyo terms of reference ma Putin onego otigo, gin gik mo ogawo migepni mopogore ma onge achiel kuom migepni go manyalo wacho ni nanyalo timo gigi te. Nitiere migawo kaka ngek, National Gender and Equality Commission, masany moro nyalo dwaro ng'iyo ni to chamoro jomoko nitie mane oyudo makosa mar mako gi thuon kaka joma mine ndalo manitimo maandamano. Ginyalo wacho ni mane mandate mane omigi gi chik. Kidhi ka Kenya National, wan kaka wanene ni Kenya National onego be ni chungusa gimora mora ma oketho ratiro mar dhano, kato gichiwo recommendation mondo executive okaw atua mopogore. Koro wan kaka wanene ni executive kano oseyudo report moko wa kuom IPOA, moko wa kuom Kenya National Commission, moko wa kuom National Police Service Commission. To gin gik ma onge migawo achiel manyalo timo kendgi. Kore mano miyo losa Putin ni mondo Putin oti kanyakla gi migepni mopogore gi mondo wang'i kaka wanyalo reso, kaka wanyalo ywe piwang' jogo mane ohinyore. Nitie jok mane owito ngimagi, nitie jok mane oyudo hinyruok mag del, nitiere jogo mabene okata nie ng'anyo to masira mopogore noyudo. Ginyalo paro yo Karatina kocha nitiere rawera moro mane nie gym kuonde ma ji timo orako gi, to nikech gym ni noger gi mabati, koro risasi nobiro mo otucho mabati ni monego ng'ani e gym kama ne entiere ni. Koro jowete gi neno kogore piny to king'iye malong'o ni to kare en ng'ama chunye osechot. Nitiere be ng'ato ne nitiere wi gorofa dala mar Ruai, Kiambu County, mani mbele kapok ichopo Thika. Kotemo ng'iyo ni to ang'o matimore ku, ene onge kata ng'anyo, to neno ni nikech ok odwa dhi e ng'anyo, oidh malo mar gorofa kamodake mondo miye thuolo mar neno maber ni tang'o matimore kuma ng'anyo nitiere. Koro embe ne nitie sasi moro momake ka magikone ne owito remo mang'eny ma otho. Unyalo paro ni Kisumu, dalawa mar Kisumu, maduong' mar Kisumu, ne nitie nyathi sikul mano idho apiko kadhi timo shopping mar odwa dhi go sikul. Embe risasi moro nomake monege. Koro mage gik mwabro ng'iyo ni to jogi mano hinyoregi onego waywe pi wang'gi e yo mane. To yo moketi ma waneno kako ndiknwa e gazette notice manogol en chudo mar pesa. Koro nyicho chungwa kapok wa nono malong'o ni to jok ma nowito ngimagi onego mi pesa di, jok ma noyudo hinyruok en hinyruok marom nade, nikech nitie hinyruok mopogore. Samoro nyalo yudo ni samoro ni ringo sa ng'anyo tichwanyo tiendi, koro koki omukore. Mano be hinyruok minyalo chul koso mano hinyruok minyalo wachi ni watimo ni mos kuom hinyruok ma yudo. But nitiere ng'ama ne samoro risasi omako tiende, ma tiende nodhi yudo adhola, ma koro tiende no chal ma kanodhi osiptal to yudo kose kethore kabisa. Rimo nosebudho kapok oringe tiende no, ma koro tiende no ng'adi.
mani ng'eni ng'ama koro thuolo ne mag yuto iyudo ni nok koro emomiyo Aputi ni nyicha kapok ochako tich maber kata obedo nochungwa kamano, wapod wan gi geno ni doho biro wacho burano mamiwa thuolo mondo wadhi mbele gi chino, but mane kaka nonego watim.